Kisumu kama jokanyo medo dhi nyime kod romo mar neno kaka ginyalo konyo jogo mani koda midhiero mag lumbru kama koro watudre kod jafwambo marwa ma en e county ma Kisumu kendo sechung' nyakwara Ramogi Millicent Dhiambo onyisowa ni to romo ma kawuono ni endi owacha ang'o gini mokale. Millicent, geno ni kaka ichung' ka lumbru mari ni kare ma onge gimoro manyalo miya hinyruok. Koro nyisone ni romo ma kawuono mobedo e kinde midhialo odiochieng' mar lumbru ni wacha ang'o geno okenge mage ma giwacho ni kotigo to tuoche ma miyo oganda bedo gi chandruok mag lumbru nyalo dok chien. Ero kamana nya George Bati achiel kachiel ko bende wan kuom achiel go mag skunde ma bende ng'iyo nyithindo manigi ng'ol mopogore opogore kaka wang'eyo ni odiochieng' ma kawuono piny mangima dhialo tuo mar lumbru ma bende gik nyaka e obwongo gino makelo ne nyithindo mopogore opogore ng'ol e kido ma bende opogore opogore. Wan kaendi gi jokanyo ma bende nobago romo ma kamaendi e skul ni endi mondo mi ginyal puonjore gi jonyuol, jopuonj to kod nyithindo go giwegi kaka ginyalo ritore kendo kaka tuo ni endi inyal geng'e seche ma bende oseyudi kode mana kaka isewacho kanyo ni ijiwo gi mondo mi gibed kod duol mar chwalo mbele kucho mondo mi giyud kaka ginyalo konyore. Achiel kachiel ang' nateri ir achiel mar jakanyo ma bende nochopo ka ma bende obago nyasi ni endi onyiswa nikech ji mang'eny samoro kia ni to odiochieng' mi idhialo ma idendo gi dho ngere ni World Spina Bifida en odiochieng' ma idhialo tuo mane to ginang'o gini ma ng'ato nyaka ong'e momiyo mondo mi ofweny ni nyathina nigi tuo machalo kamaendi machiegni. Agna chakodi king'iyo kamera kachi lerno mana ni to Spina Bifida and hydrocephalus celebration en odiochieng' midhialo tuo mane? Okay, kanya adwa chako aniluonga ni Lavina Chieng ai organization miluongo ni Heart to Heart Smile organization mang'iyo ratiro mar nyithindo man gi ng'ol gi jonyuolgi. To kawuono ne wa celebrate the 10th edition mar Spina Bifida and hydrocephalus condition. It is being celebrated worldwide. To kawuono ne waneno ni mondo wakel ranyisi ni e school nikech wan gi nyithindo man gi tuo ni wan gi condition ni e school ka ne watimega oko lakini kawuono ne waneno ni mondo wabi e school mondo wa create awareness e school mondo ji ong'e ni tuo ni en tuo manyalo bedo prevented. Onyalo bedo prevented by 78%. Koro kawuono jok mane wa invite mane wa target waluongo jo MTC magi students ma KMTC, waluongo community health volunteers, wan gi caregivers ka, wan gi office mar women rep, wan gi jatendwa miluongo ni Honorable Caroline Agwanda ma represent issues mag disability. To ne wakelo mondo ji ong'e ranyisi mar tuo ni en tuo manyalo bedo prevented. Obedo prevented nade? Wangiso jonyuol ni mondo gidhi e osiptal chon ka gidwaro ka gi pek mondo gichak muonyo yedhe miluongo ni IFAS, that is the folic acid. Wayudo ni mon mang'eny kata nyiri mang'eny man gi ich ok dhi e osiptal kata ka gidhi to ok giti gi yedhe gi. Koro wa create awareness ni kidwa mako ich wa encourage ni mondo utim preconception. Preconception en loso dendi kata chiemo maber mondo dendi obed del moro manyalo ting'o nyathi nikech nyathi seche madonge icha odwaro nutrients te dendi to koko yudo nutrients go wa realize ni nyithindo inyuolo gi conditions mang'eny. One of them en Spina Bifida and hydrocephalus. Spina Bifida ikele gi ranyisi adek to nitiere ranyisi achiel ma en severe mamiyo ng'at monyuol gi Spina Bifida ok onyal wuotho, spine ne obedo affected, ok onyal wuotho, kodhi e cho ok onyal, onge feeling. To inyalo ng'eyo nadi ni ng'ato nigi tuo ni? Kidwa ng'e ni ng'ato nigi tuo ni inyuolo gi condition moro, nitiere gimoro makuote spine gi e toke kano. Mano ranyisi achiel manyiso ni nyathini nigi tuo ni. Tang'o mondo gitim ka nyathi nigi tuo ni, wa refer gi mondo gidhi medical, gidhi for surgeries. Koro wanyiso gi mondo gidhi for early intervention kech Spina Bifida leads to hydrocephalus, nyithindo ma wigi dongo. Otherwise aonge mang'eny manya wacho to arwako mondo wakony nyithindo gi e community wa. Ero kamana ahinya machiegni aboteri achiel kachiel nyaka Ramogi jwang' ir miyo ma bende en gi nyathi ma nigi tuo ni endi obolaro no mana matin kotenore kod gi mamosekadhe kod matek magikadhe gi kwayo magin go machiegni. Inyalo chako gi nyingi tilano mana matin in kaka achiel kuom miyo ma bende nyathini noyud kod tuo ni. Ang'o minyalo wache to midhiero mage mukale? An iluonga ni Sharon Akinyi, an gi nyathi miluongo ni Steven Odhiambo.
Stephen Omondi, gima nyalo wacho an gi nyathi mong'ol, ang'eyo chal ma nyithindogo kalie. To anyalo koyo mana jonyuol wetena mondo waher nyithindwa go. Ka iseyudo nyathi machalo to en mana rite kod hera mang'eny. To gima duong' madanyisgi ni kik gikaw nyithindo gikete ot nikech ong'ol kata nikech oneno ni olaye law kata opiele law. Koro ka ng'adi kaka nifwenyo ni nyathini nigi tuo ni e dwe mane kata higa mane kapod ne iting'e ich koso kosenyuole? Nafwenyo ka osenyuole nikech naneno ka weight ne ng'eny moloyo dweche ma en godo. Nwathiedhe general but jodaktari nokofwenyo gino piyo. Basto wang'iyo gima nyalo bedo ni dongo kuome to wayudo ni nyalo bedo ni wiye. Ka nadhi kode ka wachako waduogo wayudo ni wiye ne madongo. No transfer general to Russia mane wayudo konyruok kod jo Kijabe. Manotera Kijabe motimne nyathi operation. Notimne operation ka en gi 2 months sani. En tere gi higni 19. Osomo kata bedo ni en kamano okawe e ot. Koro odiochieng' ma kawuono ma bende piny mangima dhialo nyithindo kata jogo manigi tuo ni nyalo wacho ang'o kaka janyuol manigi nyathi ma kamano? Anyalo wacho ni amor nikech en odiochieng' mwadhiale nyithindwa mondo gin be gibede gi mor kaka nyithindo mamoko. To amor kod jo Ramogi, amor kod jonyuol wetena mokonyo wakelo nyithindo mondo mi oserekea odiochieng' ma kawuono kata gin e skunde mopogore opogore. Erokamano ahinya mana mapiyo piyo machiegni mondo mi lenwa kaka Community Health Organization nyamrerwa ma bende owuok oko mar mondo mi okony jogi akweda gi gik maneno jonyuol inyanyiso nade mana mapiyo wamakoni? An gima nyalo nyiso jonyuol ni mondo giyie gilure gi chike mag osiptal. Chike ma kata community health volunteer wasebedo train. Koro advice momiwa en referral. Kineno ka nitie sida moro kuom nyathi moro amora e community tikawe itere osiptal. Koro nego bed ni gilure gi chik nikech sama ng'ato pek nitie kaka imiyogi ga IFAS. IFAS gi onego bed ni jogi muonyo nikech gimoro amora manosefweny onego ni ber gi ngima mar ng'ama yach. Onego bed ni tiyo kode mondo at least nyathi owuog maber ma ok ong'ol. Nikech kawuono wawuoyo wabiro yango wabiro celebrate wach gine ne World Spina Bifida hydrocephalus. En tuo mamako spinal cord mar nyathi. To kofwenye gi samochone to nitie kaka inyalo kony nyathi. Then ei community wa wakwayo ni kik jonyuol pand nyithindo e udi kapo ni nyathi nitie gi kasorono onego gitere osiptal. Then waher gi uru kaka jo community. Kapo ni nyathi moro nitie gi ng'ol moro matin to onego bed ni wahero gi embrace gi community health wetewa kwayudo jogi wachiw report wawuo gi jonyuol ma ochanore ka wahero gi. Ero uru kamano jo Ramogi kuom limowa mondo waket gini oganda winji. Erokamano ahinya mana kamano George Bati kaka isewinjo no ndageno ni onge penjo moro amora nikech motenore gi magi wabende oluwo mondo mi wamed noto matut mondo wang'e ni to ang'o madhi nyime kotenore kod tuo ni to kony mane mowinjo chwal ne ji makamagi. George Bati nyalo dhi nyime gi thuolo ni. Erokamano nyamili Senta Dhiambo kuom miyowa lipota kowuok e nyasi madhi nyime e gwenge mag Kisumu kotenore gi weche mag ng'iyo kaka inyalo kony ahinya joma tindo mani kod midhiero mar Limbru. Nyakora Ramogi wadhi nyime ka owuok Kisumu. Jotij piny owacho ma